Erokamano Nyakwaramogi mane wang'sa en thuolo mar kelo ni chenro mar migago to kaka jaluono gongero ni mar oketho Ugunja kawuono oketho Kamaro Migori. Magi to gimamoko emwaikonu e weche manyien to mokwongo thuond weche. Kama atakufanyia binadamu huyu kama mama unamfanyia hivyo, chukua majukumu basi, umchukue hivyo, umchukue kama amekufanyia makosa. Peleka je polisi tafadhali. Obila ma Migori pedho dichuo moro mitudo gi bambo kaeto nego marmare e sub county ma Kuria West. Ka nyathi okoso ting' yoyo machielo minyalo kwerego, ok ni kawo chike lweti. Obila omako jago mitudo gi nek mar wuode ewi gwandruok e wachiemo e sub county ma Awendo e county ma Migori. Obila ma Uganda omako jolupo 24 ma Kenya e chula Maringiti mantiere county ma Homa Bay. Ji oluwa sheria kaka nolu ka Dominion biro ka ng'ato abendo oluwa sheria kaka ng'ato ripobini timango ng'ato a. Yuarruok pod okwako kweth ariyo mag jopiny ewi wach mar kambi mano winjore okaw ting' mar keto mwandu e thidhia Mayala. Nyakwaramogi gi thuolo mar orote machok e laini maro marote machok ari 36000 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Obila e sub county ma Kuria West ma pedha ne achich moro mitudo kod keth mar bambo kendo nego marmare e sub county ma Kuria West e county ma Migori. Jatend obila e sub county ma Kuria West Ruben Kemboi owacho ni maling'ling' ma giyudo en ni achijno nyomonjo dala maro e otieno kendo timo timanjaono kaeto bang'e to ringo molal bang' nego miyono. Kemboi wacho ni pok ging'eyo gima notimore kapok nek makamano nobiro, kata kamano gin gi nonro ni achijno nyoluo bang' minode manopondo dhi thurgi. Jatend obila wacho ni od maro bende notia e mach e kinde monjno. Nyithindo ariyo bende noyudo hinyruok e kinde monjno. Kutoka kijiji cha Bogambero walioingililiwa na mtu ambaye hawamjui mwendo wa saa 6 usiku hadi saa 9 asubuhi, ambao waliumiza mtoto mmoja mdogo wa mwaka na nusu aliyedungwa kisu kwa uso na aligongeshwa kwa ukuta, amebondeka kichwa, ndio tukamrifaa Migori. Tumewarifaa wawili Migori. So kitendo hicho tunakilani sana. Mimi nimefika binafsi kwa hilo tukio. Nimeshuhudia vyenye wameteketeza kila kitu kwa hiyo boma. Wito wangu kwa serikali ni kwamba ningeomba serikali iingilie kati ili uchunguzi ufanyike, ijulikane ni nani alitekeleza maovu haya. Na chunishe kama sisi wa Kuria, tafadhali, kama atakufanyia binadamu huyu kama mama unamfanyia hivyo, chukua majukumu basi, umchukue hivyo, umchukue kama amekufanyia makosa. Peleka je polisi tafadhali. Huyu mwenye amefanya kitendo kama sasa hivi, amefanya ameenda, hatujui ni nani. Kapodwa ni county ma Migori eni obila e sub county ma Awendo omachich majegni 63 mitudo gi nek mar wuode majegni 28 tuok gwandruok ewi chiemo e sub county ma Awendo e county no ma Migori. Jatend obila e sub county ma Awendo Julius Kemboi owacho na chich moyangi kaka Jared Ouma maende noringo nyomaki odiochieng' manyoro kendo ichano tere e nyim doho. Kemboi wacho ni maling'ling' maende giyudo en ni achijno moyangi kaka Jared Ouma ncha nogoyo monego wuode Geoffrey Ouma. Mzee mmoja aliweza ua mtoto wake, kijana wa umri ya miaka 28. Nikipenda kuripoti kwamba mshukiwa ameshikwa siku ya leo. Na nikipenda pia kushukuru members of public kwa kutoa hiyo taarifa mpaka ikabidi tumkamate mshukiwa. Makamano kikchak temre ne wach chiemo kendo gino kudu kaka wan jodak ma Awendo. Ting' yoyo machielo minyalo kwerego, ok ni kawo chike lweti tinego nyathi matin to iniki ni malo makoro sani idhi kaka jaduong' ni sani en jaduong' ma hike ni ng'eny, jahiga 63 ma sani odhi toye jela ne wach nek. Mado we kawo chike lwete de sani koro ok odhi e jela.
Apisa mag arita mawuok e piny libamba ma Uganda ondhiyo jolupo 24 mawuok e dhowath Machula Ringiti mantiere Suba West Sub-County kendo mako yiedhi 6 e wi seyo ni ne gilupo ka gikalo tong'. Otieno manyoro yiedhi 3 nomaki kod apisa mag arita ma Uganda mane rikni apedha e nam Lolwe kama moko 3 nomaki kawuono gokinyi kama koro kelo kwan mar yiedhigo chopo 6 kendo kelo luoro e kind jolupo. Kaluwore gi jakom BMU mar Ringiti Barnabas Odhiambo, yiedhigo ne ni kod jolupo 4 moro ka moro e kinde ma pedhano ero notimore, kokwedo wach mar ni jolupogo nokalo tong' mar Kenya kendo dhi lupo Uganda. Apisa mag Uganda koro wachore ni dwaro siling gana 50 mondo eka giwe yie ka yie kendo gana 10 mar kuom ng'ato ka ng'ato. Waganda oluwa gi neko Ringiti kani gimako ji nyaka dhowath Mulu ni sani endi gimako yiedhi wa mang'eny kabisa kendo nyoro ne gimako kawuono giduogo gimako joma Lolu gi jo Mugingo. Koro gimako wa pile mok giwenwa thuolo. Yiedhi gimako gidhigo. Gimako yiedhi 6. Ne gimako nyoro kawuono be giduogo gimako. Koro kwan winji maber dhano sedar ka odhi Uganda turi makwar. Joge wa kama sani kata yiedhi modong' Ringiti. Gin yiedhi mok nyalo tin kabisa. To jotendwa oling watemo wuoyo kaka wanyalo kodgi to onge ng'ama respond. Koro wakwayo sirikal mondo donje wachni mondo kelnwa department moro manyalo Ringiti kani manyalo bogonwa jogo. Gimako wi yidhi gineno ni yidhi ni dhi e nam mar Uganda. To kwang'iyo Mulundu nitiere Kenya. To koro gigolo gi Kenya koni to giwayo gidhi e nam ma Uganda mondo giwuondre ni gimako nikech ging'e ni security magwa onge nam. To mondo mi wari ji 50,000 nyoro onchule 50,000 nyoro chule 50,000 eno oduogo kawuono ni ka piny ru kendo chako omaki ye chiel the same year. Bang' jaket mwandu mar kambi ma Dominion Farms Calvins Burgess lando ayanga cheno machiro kambino e thidhna Mayala, paro mopogore medo mienjo e wi jaket mwandu mane owinjore oti e thidhiano. Kaka Steve Biko lero, moko kuom rowere nomonjo kambi ma Lake Agro manokawo kar Dominion Farms ka gidwaro mondo mi odare seche mamoko kuom jopiny, to koro kwayo josiasa mondo kichre gi chien e wach thidhnia Mayala no. Kar thidhnia Mayala ma yudre kaunti ma Siaya osebedo kaka mula ne jodak e alworano kaluwore kod joket mwandu mopogore mosebedo kata e chenro mag tije kanyo. Kata kamano, bang' jaket mwandu machon ma Dominion Farms Calvin Burgess lando duogo mare bang' bano piende ne higni 5 mokalo, ywaruok koro chal malimbo e kind jodak ma alworano kod joket mwandu. Odiechieng' ma kawuono moko kuom rowere nomonjo kambi mar Lake Agro ka gidwaro ni mondo ban pile ne odar. Kata kamano, bang' tok bedo kindgi gi jodak ma alworano, ne giwinjore mar nyayo kwe. Bang' kinde manok kende, kweth machielo nochopo kendo keto obila gi tich matek, gino manochulo obila mar keyo iro malongo wang'e kor yamo. E kindeno, moko kuom jo bodaboda alworano nokwedo josiasa magiwacho ni tiyo kod moko kuomgi e nyayo tulo e wi wach mar jaket mwandu mowinjore obed kanyo. Ok wabiyie ni tiyo gi nyingwa kaka joboda maimbo ni makelo ng'anyo ni Lake Agro. Seche mane Dominion ok noluongwa mondo wang'any Dominion Sani Dominion duogo ok oluwo, koro idwani mondo wang'any ni Lake Agro. Adwana wach ni ji oluwa sheria kaka nolu ka Dominion biro ka ng'ato bende oluwa sheria kaka ng'ato ripobe ni timang'o ng'ato wan kaka jotich ok wabiye ni ibro dan kodwa koni koda kocha wasebedo kwa chandre kaka water nyithind skul onge. Jopiny gi ywak ni kar thidhiano duong' kendo nyalo ting'o joket mwandu mopogore ma ok owinjore josiasa donjre e wachno. To ng'ama dwa temo mondo mi oketwa mondo wadonje lweny ma wan wakia kaka jopur, wan wakia kaka jopiny, to gitemo mondo mi giketwae. Akwayo jogo matimo mano giyie giwenwa thuolo mondo wadhi gi chenro mane dhi mbele mondo wan bende wawegi wanwang' karwa. Same udwa nwa riemb ng'ato no wato lopwa ni kanye. Nyiso gan gisekawo loan ni ten mar investor. Jopiny koro sani onge loan. Wadwaro loan no bed register in nying Imbo. Ka jo Imbo sebedo kod loan eka wane mwaneno ni wan gi issue gi Agro, wan gi issue gi Dominion kose to wang'iyo ni to jogo kobiro to watimo gimiluongo ni pre-qualification to gikelo barupegi to wanyocho ni investor ni wawe maek wawe. Ewi mano, ne gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo ruch chenro mar tieko ywaruok
e kind jopiny kod joket mwandu mopogore mar neno ni giyudo bok mag lopegi kata title deeds motelo ne loso e wi jaket mwandu mowinjore bed kanyo ka gihum nono gimomiyo koro ichuno Lake Agro gi dar. Wan gi interest mar process manochako manomiyo Lake Agro puodho cha rumo kama japiny bendo miye ma japiny kod title mare. Wan kaka jopur wadwaro ni kamano serumo kaka nwatero weche wa nyaka Nairobi, ka weche go serumo to wachwa mar nwang'o area wa mar kaka jopur ma yala emwadich go. Ywaruok e kind jopiny alwora mathidhie mayala kod joket mwandu mopogore mageto thidhia no koro dong' ne duol mar National Lands Commission kod Tend County ma Siaya mane ni jopiny go oyudo ratichgi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Tok yudo ote mar kweth njore ma nyithindo moko mosebedo ka rocho arita e gwenge ma Umoja e bore Nairobi, obila nyoti mapedha margi mar fwenyo rowerego. E yote mare ni ute mag fwambo, jawachelo obila Mushiri Nyaga olero no obila nyomako nyithindo 14 ma jonjore ka kuom mago 10 gin yawuoyi to 4 gin nyiri. Bang'e nyochwalgi e doho kendo doho nochiwo ng'eto mare ni mondo dinnegi kuom ndalo 14 ka nonro dhi nyime. Jod bura momiyore nying mar Kenya Moja kotelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna ogolo siem ne jatend migawo ma thieth Aden Duale mondo gwe tao e bwo seche 24 kochakore nyoro, makawo kamano to gibiro chwalo ng'ur margi mathiche oko e apisi. Gilero ni mibadhi osekwako okumba ma thieth ma SHA, gino makoro miyo nyaka ogwe tao. Bende giseo jatend migawo no, tend SHA kod moko kuom jotelo e midhiero mokwako chudo mag SHA. SHA is not a reform. SHA is a grand calculated scam. We have uncovered evidence of deep-rooted conflicts of interest. The government has now resorted to arbitrarily reject claims, punishing facilities that raise concerns about SHA. A clear tactic of intimidation. When you are told that SHA is working, that SHA does not work. As we resume from recess, we want to put together a commission of inquiry so that we get to know how much money has been scammed from Kenyans through these schemes. To kaluwore gi wach mano, jatend migawo ma thieth Aden Duale wacho ni nitie moko kuom jod bura ma gin weg osiptende mosemi kum e wi mibadhi mokwako chudo mag SHA. Kodwoko jod bura madwaro ni mondo mi othiche oko, Duale wacho ni jod bura go temo thung'e kuom jiwo lwenje ma kedo gi mibadhi ma okwako sekta ma thieth. Jod bura go tudo Duale gi mibadhi mokwako SHA. Duale kata kamano dwokogi kokale ote ne mowacho ni od bura ne ogoyo mbaka mopodho chenro matiyo gi SHA, kendo weche mawuok e wi mbuino ok en adieri kata matin. Bende owacho ni aguch okumba mar NHIF ne obedo gi ng'ikruok mathoth ma sani SHA temo loso. Okwayo oganda jo Kenya mondo obed kod horuok kendo chiw thuolo ne migawono mar thieth mondo dhi nyime gi chenro mag tieko mibadhi mokwako sekta no. Bende noseo weche matude kod telo ma SHA gibedo gi tudruok gi kembe matimo ohala ma ok ni kare gi migawo mar thieth. Kedo gi mibadhi e pachoka EACC owacho ni ojiwo oganda duto mondo wuog oko kendo konye lweny mar kedo gi mibadhi ma sani ojimbore e pachoka, ka giwacho ni kedo kod mibadhi ok en tij duolno kende to nyaka oriw oganda duto. Maeri timore kinde maromo ma jokanyo mag duol ma EACC kotelnegi kod Abraham Kemboi ni e tiegruok ma tiego oganda ahinya to rowere mawuok e dinde mopogore opogore e wi kedo kod mibadhi e pachoka, ka bende gilero ni riwo rowere e tiegruok ma kedo gi mibadhi nyalo konyo dwoko piny mibadhi e thurka. It is unfortunate because now coming to the second picture, where do you think that is?
The war against corruption cannot be won by only EACC. It is the responsibility of each and every citizen of Kenya, out of patriotism and having known the dangers of corruption, to unite together to fight against corruption. The youth of this country are the critical mass. They are the majority. And if there is to be any meaningful change in the fight against corruption, it is very strategic to engage with them, to infuse in them that liking to fight corruption, and therefore likelihood of our message reaching majority of Kenyans, and we work together to reduce corruption in our society. Jalup jatend piny Kithure Kindiki otelo romo mar 13 matwake wi dongruok e pare mantiere kare ne buore Nairobi. Jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango ni chenro mar ng'iewo piny owacho kitiyo gi yore mbui kata e procurement obiro neno ni otiyo maber e pacho ka. Gino mowacho ni biro dino fuok ma omenda lal gode piny owacho. Okwedo okang' manokaw gi jood bura mar kwedo chenro no, kowacho ni od bura onge kod teko mar winyo bad sirikal, kowacho ni jood bura makwedo wachno gin mago mosebedo katiyo gi yo manyachon mar yudo rak e piny owacho. I have issued circulars on zero-based budgeting. I have issued circulars on treasury single account. When I issue circular on e-procurement, people have a problem with it. And all these are circulars from the National Treasury. It's because people have interest in procurement. That is the truth. They still want to go back to manual and manipulate procurement, where they pluck papers from the tender documents. And that is what we are not going to allow. For the comfort of the chair of the Council of Governors, it is not just county governments that are experiencing those challenges. Even national government agencies are experiencing the same challenges, including my office. However, we must resolve those challenges and implement e-procurement, because we will not revert to the manual procurement system whatsoever. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV ma en cheno mar Migago. Wadhi nyime kendo en thuolo mar kawo yweyo. Kapok adhi e yweyo, ote ni kamar Laki kawuok Migori wiko dongo wacho ni Ramogi neno maler. Kaeto Milton an kodi kawuono awuoro ahinya gima timore Kuria. Ansara Singanya kwa Rodongo mar wang' neno West Kanyamkago. Kaeto machielo bende wacho kanyo ni okwe Ramogi ler yaw itwa awuoro gima dhano timo e ndalogi. Nyasaye mondo okony piny. Pascal Olajo kod Pauline Pascal winjo Ramogi kendo gineno ni useyo makare kabisa ka gin Kabondo Nyasore School ka gimoso japuonj Gideon Masoro wacho ni giwuoro tim ma Migori no. Machielo bende wacho ni police ma Uganda wacho ni I'm called Collins from Homa Bay. Ya wach mar police ma Uganda mamako yedhiwa, to yedhigo ema jonyuol chulo godo fees up to university. En wach marach to sirikal marwa to ling kendo onge gima wache. Jogi mayowa gigewa tij nam koro lokore kanono. Nyakwa Ramogi olit kon gi koni. Kara kamano wadhi e yweyo waduogo bang' thuolo machuok. Say you don't kelo nyako chia jolokore neje lunga ni sandi nango nyako chia mimi yere kendo jalo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kadano. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
Royal Mabati Factory Limited nikod nengo ma ogore piny ahinya. Deka Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 100 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuano tol sani kokalo e namba 0722-83-83 kata ket oda mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Ajos Jabondo higni luoro nyathi chokne kititwerika kodwaro pesa binigo. Ajos Wuod Bondo wende ne pod mint e it nyaka kawuono. Koro ladwa ng'iya koni napenjo jaduong' moro nokona ni mano mwanda kudien ng'a. Tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kendo ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV kitayi gi Solomon Atito Kafaya. Machiegni e kanyocha giriwo keny kendo gin gidwa nuoyo singo mag arus. Gin kae gidwa tego hera mane kindgi. Maiye kawuono odiochieng' mari mar arus to kare in kanye? Ang'o momiyo pok ichopo ka? anachopo mana kanyo sani mama. Wabundiso kai maber. Dawe jatelo, mano gimo kela kae nitie sichopo. Maiye we jatelo, donge nyasi ni biro timore godhiambo? Onge ng'ama osechopo kae. Jatelo nado nume gik ma unutimo sani nikech wan wachungo arusni. Ang'o? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre, oro kwayo, keti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod keti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. En nek mane omako piny gi buok. Nek mar Sheila Wagesha pod odong' karapar. To higa achiel bang'e nonro okwethi. Walikuwa wachane, the following day hiyo siku yenye alimuua. Saidi yenye alikuwa amedungwa, alikuwa amelalia saidi safi iko. Sasa ungejua amedungwa, amestabiwa. Pi wang' anyuola pod mol. Jack Bambu mane en achich ewi nekno to ni kanye. Personally neno gik moko e TikTok manyiso ni Jack Bambu is around and there is nothing family can do about it. Nek mar Sheila Wagesha. Debate ni justice nyalo yudore. Didn't kata communication mal the Yanwa from the DCI's headquarters. Tich ang'wen, sachiel kod sadek mar otieno, ka ikeloni kod Cynthia Onyango. Kik bai. Machiegni kendo jatend migawo mar somo Migosi Ogamba osingo ne jonyuol ni jopuonjre duto mawuok e grade 9 biro yudo thuolo mag riwore gi skunde mag senior secondary higa manyien. E kinde mane oyaw romo mar lalruok e weche mag somo e mbalariany ma Embu, Ogamba nolero ni sirikal osegolo omenda mabiro konyo siro chenro mag sikundego, kendo gie sani migawo mar somo rango rem manitiere skunde maneno ni donjo skunde mag senior secondary odonjo mayom. Ogamba bende olero ni aduol machiwo hola ne jopuonjre HELB osegolo omenda maromo siling bilion 9.4 ne jopuonjre madhi nyime gi somo kod bilion 17 ne jopuonjre madonjo manyien. As a government, we are prepared to transition our grade 9s to grade 10 using the 3 pathways, that is STEM, social sciences, arts and sports, creative arts and sports.
and to let you know that the students, the learners are already choosing their pathways and choosing the schools, and just to assure parents and Kenyans in general that the government is prepared to ensure that that transition is smooth and it's 100% transition like we've done before. So we've transitioned them from grade 8 to grade 9, which was much more difficult because we didn't have the infrastructure. Remember, we had to do 23,000 classrooms to ensure that grade 9 is properly settled. Ka piny Kenya ikore ne yiero madundo e kor gwenge mopogore opogore dwe mar 11, jotend dinde okwayo oganda mondo mi onya kwe e kinde yiero makamago. Koloso gi jopiny, Archbishop Alfred Asuke mar kanisa mar Moaro Israel e sub-county mar Arieda ojiwo ber lamo mar neno ni ogeng' gwandruok e kinde yiero, kako machielo jiwo jodolo mamoko ma pachoka mondo tele alam ne oganda mar neno ni otim yiero mamuol e kinde yiero madundo kendo e kinde yiero maduong'. Bende okwayo jogo mochung'ne arita kwe e kor gwenge mondo ket arita makare e geng'o maundu mosebedo ka medore e sub-county mar Arieda. Ni warieyo gimiluongo ni yiero e kuondewa mopogore opogore. To ka walamo ne piny kendo jodolo omako lamo motegno, ka gilamo ne piny to dhano ochik itgi kuom lemo, to gimi piny luor, gimi lemo luor, to bang'e kwe obedi. Kalure kod sirikal mamarwa, wanyalo kwayo sirikal nikech piny ochachung' marach kalure kod sida mantie, mondo mi arito bedie piny Siaya koriwre gi Rarieda mar tong'o nyithind wegi oyaye e seche moko winjre ma piny komo ni yuso gotieno tiyudo ka tong'eny. Adwa wacho ne joluo ni wabedu kod riwruok achiel. Gima Raila nyose kawo mondo wariwre kod sirikal, gima very important kanyo moingo gik moko te kata bedi development ok nyal yude ka Ruto. To gima duong' en ni wan kod kwe kaka joluo. Gima akwayo sirikal en gimoro achiel, ni sirikal mondo riwre gi jodolo mondo gilam ne piny dhi marach. Security moketunwa ok wane ka dhi kodwa maber. Duond bura mar Wiper ochwalo nying Anthony Chalo Kisoi kaka jachung' kod otiko margi e laro kom MCA ma Mumbuini North e yiero madundo mochan tarik dwe mar 11. Koloso Nairobi, gavana ma Machakos Wavinya Ndeti kod tend Wiper olero ni chung' ma kamano ochopie bang' winjruok gi jokanyo mamoko mag duond burano ma koro oseyie weyo chung' kendo dhi siro Kisoi. Kom mar Mumbuini North nodong' nono higa mar 2023 bang' tho mar Gideon Kavu mane en MCA. We are happy to announce that after consultations with those who wanted to obtain the party ticket for the by-election scheduled for the 27th, full consultation, because the party did not want to hand-pick. I'm told all the other parties have hand-picked, but they are really it's very unfortunate for them. But the party here has gone through a process of consultation led by Governor Wavinya and our team. The Deputy Governor who is here. They consulted because we didn't want to hand-pick a candidate. Kwan ji maromo 10 nyiso dwaro margi mar laro kom seneta ma Baringo e yiero madundo mochan tim tarik 27 dwe mar 11. Kom nono dong' nono bang' tho mar William Cheptumo dwe mar 2 higani. Yiero no koro osenyawo paro mopogore opogore ka gi e kinde ni jogo duto malaro kom no ochung' gi duond buch UDA ka yiero jalno ero mabiro chung' gi otiko ma duond burano ochan timo tarik 20 ma dwe manyien. Ei ji 10 go eko 5 kuomgi gin rowere mosingo neno ni rowere biro yudo thuolo mar goyo ombulu e kinde no. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen bende osingo ne jodak makono ni yiero no biro timore yo mar atiro. He's the right person, so all the aspirants go to the ground, pick a campaign, ongea na watu. Jukumu langu kubwa nikiwa seneta wa jimbo hili la Baringo ni kuhakikisha vijana wetu wamepata kazi. Mimi ni mmoja wao wale ambao wanaomba kiti ya Senate kupitia chama cha UDA. Kwa hivyo mimi nimekuja nyuma, lakini tuko pamoja. Nami kama kiranja
nimejitokeza kuomba kiti hii ya Senate ya Baringo. Mimi nikifaulu, Baringo imefaulu. Na Baringo imepata the best young and vibrant man mwenye atasaidia Baringo hii. Kila mtu ako na candidate yake, si namna hiyo? Tufanye nominations ya chama kwa njia ya amani pia, na mwenye atashinda kwa nomination ya chama, so tunamsupport, tukisupport rais, ama namna gani? Haya, ochakore achaka. Jokanyo mag duond buch ODM e kaunti ma Narok oyiero jotelo manyien mag duond burano ka gichiwo singo ni gibiro medo keto sirikal tesre kata obedo nogai mar duond burano Raila Odinga osemosore gi jatend piny William Ruto. E yierono, jakom machon Torome Nalengoyo mong'ere kaka Kaza Roho oyier kendo kaka jakom mar duond burano e kaunti ma Narok. Yangu kwanza ni kushukuru ODM official na delegate for a very very organized election, na tutaelewana tukaenda mlolongo, na ninasema tuendelee hivyo. ODM kazi yetu tutafanya oversight kama kawaida. Hata kama kuna broad government, ukikosa kufanya vizuri, kufanyia Wakenya vizuri, tunaingilia ndani sawa, kwa sababu sisi tunakaa na wananchi. Tunaangalia sauti ya mwananchi na tunaangalia sauti ya mnyonge. Moko kuom jotelo ma Ukambani masiro jatend piny William Ruto oseumanen jalup jatend piny Rigathi Gachagua magikoni sani osiko mana ka fuong'o miriambo ewi tend Kenya Kwanza. Kagiloso jonro e alap ma Kinyui, romo matiego joriemb apiko kotelnegi gi jagoro ma jatud chenro ma duond buch UDA Vincent Kawaya ma bende en jaod bura ma Mwala gi kwedo weche ma Gachagua wacho sani kowacho ni olokore ja propaganda kagisiko masiro Ruto nyaka yiero manyien. Wewe jisikize vizuri sana. Advising people ati vile serikali inapaswa kupangwa, what you should do, what you should not do, the do's and don'ts in government. Yes, wewe si ulikuwa hapo. Hizi vitu nzuri wewe unatuambia, mbona hukufanya? Nyumba zetu maboko zikaharibiwa. Mbona wewe hujafanya hizi vitu unasema ni nzuri sana? Why is it you have not done them because you had 2 years? Kwa nini hukuzifanya so that you can learn a good example ya vile vitu zinafanyangwa? Na hii mambo mingi ya kelele, hiyo kelele iwache. And I want to urge you as a company nation. Mambo ya siasa ya watu ambao hawaeleweki kama hao. People who do not even want to be held accountable to the words they utter. Mtu anazungumza mambo mazito mazito, mambo ya propaganda, mambo ambayo hayana msingi, na ukimuuliza evidence, the guy starts to stammer. Sasa wewe wakati ulikuwa kwa ofisi, unakaa pale, unaamka vizuri, na anakumbuka akiambia Raila, anaamka 6 am kwenda kwa ofisi yake kufanya kazi. Sasa hiyo kazi alikuwa anafanya, hizi vitu hakuwa anaziona saa hizi. Hakuwa anajua kama kulikuwa terrorist huko Wajia. So hii kupangwa, hii kuona Wakenya ni kama sisi wajinga. Please, Rigijane your team, muache kupanga Wakenya. Yuaro koro medore e kaunti ma Isiolo bang' jomoko mapok oyangi tiayo mach e apisi ma jagoro mar kaunti no kendo ketho apisi mag od bura ma kaunti no. En masira manyo obedo odiechieng' manyoro kendo nokelo kethruok madongo ka director marango jotije e kaunti no Jared Losano ochiwo lipot ni nochuno jotich makanyo mondo owuog e apisi mapiyo bang' buog mar ngimagi. Obok mitiyo godo e apis no ne owang' duto mak mana mago mag chudo manokanie mbui. Komishona manyien mar kaunti no David Kiprop, komanda mar kaunti no Paul Wambugu kod jagoro mar kaunti no Dade Boru okwedo tim makamano ka giwacho ni mago gin timbe mag temo rocho chenro mag kaunti. So why should we come back and destroy our own property, our own resources? So we are appealing to members of the public wakue calm, wangoje outcome ya investigation ya officers. We are still appealing to you people, make sure the rule of law, people should respect that. People should be arrested. They are youths. We can confirm that they left behind quite a bit of destruction. We are yet to get to know exactly, how much destruction they did. We are not going to leave any stone unturned. This matter was done during the day. We are going to make a list. As you have heard,
some of the people who are being held by the DCI. They are under investigation, and they will be arraigned in court as long as evidence is there. We have quite a table that we need to investigate and make sure that all those who participated in the commission of those offenses, they are arraigned in court. Miyo moro ma ikenie diere mawuok e gweng' Macheles e kar chungot bura ma Marakwet West e kaunti ma Elgeyo Marakwet dhi nyime gi yudo thieth e osiptal bang' goye mohinye gi apisa marito le mag bunge e alworano. Kaluwore kod nyar miyo noero Janet Kimutai mano neno tim kamano, min gi nodhi e bunguno mar moto to ka noduogo dala noromo gi apisa no mano kawo yien mogoye godo e tok wiye ma pache olal. Tip makamano nomiyo mine kaachiel gi jodongo dhi nyaka e apisi ma jalup komishona e kar chungot burano ka gikwedo timno kendo gidwaro ni bad migawo marango arita mondo okaw okang' mar chik ne apisano. Ule polisi ambaye alifanya kitendo ikifikia Friday, Ijumaa, kabla hajashikwa ama akamatwe, Jumatatu tutafunga hizi maduka zote, hakuna mtu atakuwa soko na hizi manyumba zote, na tutakuja hapa mpaka tumuone akikamatwa na tuonyeshwe. Mama alikuwa amefika nyumbani akatupa tu shoka nyumbani. Huyo mtu akakuja tu direct akashika mama akaweka kuni chini. Mama amesimama akachukua miti akamkonga. Sasa kumkonga mama naye akanini akaanguka. Kwa nini wamemchapa huyo mama? Si sheria iko. Sheria amechukua sheria mikononi mwake. Si angemshika huyo mama, alete sel, alafu waone kuni yenye amechuna, amekata kwamba kama amepasua na shoka yenye haitakiwi ama na panga. Malalamishi yenu imefika na sheria inakata mbele na nyuma. Na kila mwana Kenya, kila mwananchi ako chini ya sheria ya katiba yetu ya Kenya. Hakuna mtu ako juu yake. Kwa hivyo tumesema ni pole kwa Mama Paulo na tunamuombea apate nafuu kwa haraka. Haya, kawuono weche timore madongo manade. Kata kamano wadhi e yweyo mar ariyo, nyakora mogi pod wan gi mathoth, kik idhi mabor. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana
Shabiki.com. Kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii, tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu, makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Enek mane omako piny gi buok. Nek mar Sheila Wagesha. Pododong karapar. To higa chiel bang'e, nonro okwethi. Walikuwa wachane, the following day, hiyo siku yenye alimuua. Saidi yenye alikuwa amedungwa, alikuwa amelalia saidi safi iko juu. Sasa ungejua amedungwa, amestabiwa. Piwang' anyuola pod mol. Jack Bambu. Manena chiche winekno, Tony Kanye. Personally, I don't know if more TikTok. My name is Jack Bambu is around, and there is nothing family can do about it. Nek mar Sheila Wagesha. The Beni Justice Nyalo Yudore. Then take a communication the Yanwa from the DCI's headquarters. Ticha Ngwen, Sachiel kod Sadek Marutieno, Kai Keloni kod Cynthia Onyango. Kick by. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Machiegni kendo, bod matayo uso kod ng'iew ma sukari pachoka ochaka pedha ne jo sukari ma ok luw chike kod ratiro ka gimako moko kuom achije kendo ndhiyo sukari ma ok opuodhi e apedhano. Apedhano manotagi apisas mag bodno ne geto maheo johelini mag sukari madongo ma bende wachore ni osebedo ka uso sukari man gi rang'iny mapiny kod mago mokele pachoka e tok chik. Kaluwore gi apisa maduong' mochung'ne chike kod ratiro e bodno Joseph Wafula, apedhano ne geto neno ni sukari duto miuse pachoka ogik e rang'iny mowinjore, komedo ni apedha ma kamano biro dhi nyime nyaka ji duto te luw chike mowinjore. Kenya Sugar Board had an operation, a compliance inspection operation, in collaboration with the security agencies, aimed at looking at the status of compliance of the sugar in the market. The main objective being to safeguard the consumers and to protect the genuine traders in the sugar sector. Now, this is part of the mandate of Kenya Sugar Board as per the Sugar Act number 11 of 2024. During the operation, some of the goods were seized and the investigation is ongoing, and further analysis will also be done to ensure the sugar on the market is safe consumption. Riwruok mar Midusa e pachoka sani koro golo kwayo ne piny owacho mondo chuog tije maromo gana 10 ne Midusa mapok ondiki e tich e thurka. E kinde mane gibago ng'anyo mamuol e chuny boma ma Nairobi, jokanyo mag riwruogno dwaro noketi e tim chike maneno ni Midusa ma pachoka omi thuolo mokwongo e kinde tije. Bende gidwaro ni nonro tim ne kembe Midusa mawuok e pinje maoko kendo neno ni ogo fwai mago matiyo marach gi lesen magi mag tije e pachoka. We propose a water pan per village in ASAL areas, and this will create 1,000 good jobs for engineers if these measures in water sector are undertaken. Your Excellency,
a major expansion of the airports and the aviation infrastructure have a potential to create over 500 jobs for engineers. We believe that Kenya needs investment in a major upgrade to Jomo Kenyatta International Airport and construction of 2 additional major airports. We propose the engagement of Kenyan engineers in these initiatives to expand our aviation sector. Engineering is a highly demanding course and it should be treated as so. Therefore, we as young and upcoming engineers, we call upon the government and ask for justice, integrity and fairness in this delicate matter. What I've observed is that there are slots for us, but now we are not exposed to the real work. Or rather, we are still doing whatever we did in school. Another thing is about the compensation. What I believe is everyone who went to school knew that engineering is a very lucrative field to venture into. So only to come out from school and engineers are compensated nuts and pennies. Sirikal koro chiwo thuolo ne joket mwandu e sekta mar modhi kod muya kaka yor yawo ohala e sekta no mondo med kwan ma jogo matiyo gi modhi go kod muya moya e kilo 7.5 nyaka kilo 15 higa ka higa ka chopo higa mar 2030 kod dar mar oganda maromo 100% mondo ti kod yore tedo maler ka chopo higa 2028. Kanoloso e kinde romo matwak e weche mag modhi, jagoro mongirore migawo no Mohamed Liban noyango thuolo ma sekta no osekawo e tugo kata e tego uchumi kod kelo dongruok e pacho ka. Okwayo joket mwandu mondo donji e sekta no kowacho ni LPG sani koro chiwo thuolo ma tiyo gi teko maler ma ok chid alwora, gino makoro dino fuok ma osebedo e kind tiyo gi yore ma tedo manyachon kod mago maler. With the schools is that we have got around 9,000 to 11,000 public schools. Within a month, we received about 7,000 responses. Out of the 7,000 responses, 98% they're using firewood and charcoal. Based on that, then we pilot 20 schools. We have already put, the 20 schools on LPG gas. And it is very successful. But going forward, we wanted now to explore that to investors. And sometimes we think that MBA classes will get us here. Peter, I don't think you used Pythagoras' theorem to get solutions. They don't. It's when you connect the human beings, the different stakeholders, that is when we succeed as a nation and as businesses. For today is to stay close to our customers, deliver solutions that work for each of our customers, but deepen as well, go beyond the large OMCs as we strengthen that, deepen beyond. Build that ecosystem. Kambi matedho teko stima e pacho ka KenGen biro bago tielo mar 2 mar romo motisi ni Sustainable Energy Conference, mano mabiro timore chakre tarik 17 nyaka 19 dwe mar 9 higani Olkaria Geothermal Spa e boma ma Naivasha. Romo no ma KenGen obago komakore kod migawo mar teko kod mo biro kelo kanyakla jokanyo maromo 500 kamoting'o joket mwandu kod jochiw sir. Twak ibiro bagi mar nono yore mag neno ni piny Kenya odare tiyo kod teko mochido machwalo tiyo kod teko mar yien kendo bero lwasi mar mo kata teko mitiyogo. And KenGen, we are renowned because of what we do, contribute electricity energy to this country. And the form of electricity that we are generating is really renewable energy, 90%. And our country has pronounced itself that by the year 2030, we should be 100%. And KenGen is really pushing to ensure that by the year 2030, we have gotten rid of the fossil fuel form of generation of electricity.
Mana kamano Nyakaramogi wang'ado kendo wadhi achiel kachiel nyaka State House ma Nairobi kama tim mar Harambee Stars obagne gi nyasi mar migago mar odiochieng' gi jatend piny William Ruto. Really special from the players and from the fans. Hopefully that we can continue on the good path and do well and make the country proud. So thank you so much for everything. Bye. I think a bigger clap for McCarthy, Benny McCarthy. Next, would like to hear from FKF President Hussein Mohammed to just give some brief remarks. Tumkaribishe pia kwa makofi. Karibu sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Cabinet Secretary for Sports, Creative Economy and Youth Affairs, Cabinet Salim Mvurya, all government dignitaries, members of the private sector, Harambee Stars, FKF, Kenya Premier League teams, NSL teams, and all dignitaries. Assalamu alaikum. Mine, Your Excellency, is very brief. First is to thank everybody in this room for whatever role you played in supporting our national team. Some of you came to the stadiums in large numbers, supported the team in various ways, and we appreciate. Wabro kelo ni mathote wi limbe mar Harambee Stars State House bang'e. Riwruok matayo tuke mag okapu basketball otieko chenro mar diero jotugo 20 mabiro loso tim mabiro ting'o otiko mar Kenya e tuke mag Deaf Olympics, e tuke mag basketball ma jogo manigi ng'ol mar winjo mabiro bagi Tokyo, Japan dwe mar 11 gani. Chenro no mandala Rio ne oywayo timbe mawuok e kaunti 7 kama oting'o Nairobi, Nakuru, Kericho, Nyeri, Kajiado, Kwale, Kisumu kod Mombasa. Timbego nokelo talanta kod lony ka jotugo matin bende ma jahigni 17 kama duong' mogik en jahigni 30. Kocha Mary Chepkoi ne onyiso yie mare ni jotugo moyier biro kelo mor ne piny Kenya. Jotugo 20 moyier biro donjo e kambi kapok obiro ng'ad kwan gi nyaka 12. The future is bright for deaf basketball, and especially the young ones. I've seen 18-year-olds, 17 years, 20 years. We are happy that we're going to have a better team going forward, and especially the young group of players that we have come out to showcase their talent. So we have seen, previously, when we had the Olympic in Brazil in 2022, I have seen some improvement from what we had before. So the teams are really improving. So I know we are going to do well. After in the camp, we are going to be the best, maybe at the Deaf Olympics this year. Team mar Manchester United no gweyo e piem mar Carabao gi team mar Grimsby otieno manyoro. Tugo no norumo modhi gonde 2-2.